baba ne chwako yath dala ka dala wadhi kode karachuonyo wadhi kode karachuonyo wadhi kode kagan gitielo karachuonyo wadhi gitielo kamagambo wadhi gitielo sokorandung wadhi kode gitielo. Baba ne chwako yath dala ka dala wadhi kode karachuonyo wadhi kode karachuonyo wadhi kode kagan gitielo karachuonyo wadhi gitielo kamagambo wadhi gitielo sokorandung wadhi kode gitielo pas kodonjo to bas ogomo nokoto kamano to idwaro nango ni an bende biro ka to koro adwa na puonju matin adwa puonjo be no puonjo yawa an be biro ka to gima naneno momako dhoga otedi kuon marang'ongo kuon ni chon nitede adita maromo kama itedo kuon pong to kuon ni okawo kuon adita otimo ni to kuon olale yeni ni ono muonyo kuon mopong adita dimuony nang'o kuon mopong adita. Kendo gima nachaka neno nyathi moro mawuotho puth ma yware kaman yware ni ma yware kama to winjo ikalo janabi kikalo tan an be aluwo bangi ko nyakilemna onyiso nyako no niya ing'eyo gimolo kiputh owadgi wuoru ema nolo kiputh to ka kine changi tadhi adhiya nyaka dalau to jachien manolo kiputh cha ne ni jachien moro ma misumba to nothago owadgi wuoruni to owadgi wuoru oloke kata loki put koro adhi golo jachien ni tadwoko ni ng'at cha abiro dhi kodi nyaka dalau tagolo jachien ni tadwoko ni ng'at cha ni to timna kamano wadu to lokna to golna wa ni chiedh wadhi dalau wa bas adhi to kawa utundo kacha ni ulolo janabi rawilebna janabi nitie wach ma pod atimo ka mondi janabi an bilemna ni nitie wach ma pod atimo ka pod athiedho ng'ato ka bas watundo dala gi puth matimore ma yware kama no kone dichiel ni jachien manoloko nyathi nyako ni puth ero dogne wuoru dogne ng'ama nokeli ka chung bal nokolem ni ingwa ni Maria minyasa jachien wuog mondo idhi kuom ng'ama nokeli ikalo ka to nyathini chungo malo winji nyathini chungo malo to chako wuoth kama. Oganda mag Legion Maria nitiere kod kitgi kod timbegi kaka wuotho kod tielo nono kindegi ko mag lamo, rwako kanzo, liero tigo, tero lamo magi dhi chiemo kod mamoko ka ogimiyo wangi kata kindegi ko mag lemo, nago lak, goyo chongi piny kod mamoko. Father in charge mabinde wuok e kanisa nero mar God of Kwer lero nwa ginero mondo bendo miyo oganda mag Legion Maria kitgi kod timbegi opogore kod mamoko. Gimomiyo jo Legion Maria wuotho gi katena kata rosari gin gik manokelnwa koa e polo. Nong'iswa ni e polo jopolo tero rosari kod katena
Koro kidhi e kitabu tibiro yudo gi kuro, gin e buk mar Biblos. En mana ni koro time ok nyal miya elaborate, but gin e muma. The beads gi gin e muma. Gin tigo gi gin tiere. Koro tigo gi polo ema nokelonwa, mano miyo wuotho gi katena. Yes. To en ang'o miyo inyalo rado kod gi nyathi jalejo tiyudo ka leke ne osemuk auchiel mapiny. Erokamano, ka Yesu Kristo obiro e pinywa ka, e piny Jo-Yahudi notimo isara mar Jo-Yahudi. Nene timgi notere nyangu kaka chik Jo-Yahudi ne owacho. Wan ka Baba Miseso obiro e pinywa mar Luo, to no otimo chik mar Luo kogolo lekene auchiel. Mano momiyo jalejo Maria ochik ni jalejo nyaka gol lekene auchiel. Ya. To en ang'o momiyo jalejo wuotho gi tiende nono? Jalejo wuotho gi tiende nono nikech inyalo paro ka Musa otelo nyithind Israel ka gidhi piny Misri. To Musa koro dwaro romo gi Nyasaye wang' gi wang'. To Nyasaye nyiso Musa niya, Musa, kama intie no ler, lony wuoche ma e tiendi oko. Ji mang'eny wacho niya, ni wuoche mane nie tiend Musa ne en richo. Musa to ndio ne en dhano, no nyalo timo richo, but wadwa wuoyo kuom the actual thing. Gima nong'isi no golo tiende ne en wuoche. Koro we do believe ni kama ler ma Nyasaye ok dhie gi wuoche. Mano miyo wagolo wuoche tiende wan kaka jolejo Maria kwa donje eklesia kata kwa donje dala Nyasaye. Sami donje dala Nyasaye wacho ni ka en dala Nyasaye. Nyasacha miya nema mondo adonje dala ni kawiya yot. Okini sane gimo miyo oganda jolejo ka lemo to ok miyo wengegi kaka din jomamoko. Baba nodagi ni kik imi wang'i kilemo. No. Nodagi ni mano mago joroe malemo kamiyo wang'i. To en mare ni Catholic. Mare ni Legion Maria Catholic. Ok mi wang' nikech kanodhi e Catholic noriembe. To no ja Catholic endo mago nyingwon. Jo nyangwon ok go wa, ok mi wang'. Jo nyangwon gin gilema ka gineno. E kinde mathoth chenro mag lamo kod odiechienge manitiere opogore. Kaka chieng' nyongesa en chieng'no ero ma bende itime lamo ma iluongo ni Presidium kendo isude misa. Lamo makamano itimo mana kod nyathi manyako matin ma pok ne ochako neno ria, ma bende iluongo kod nying ero mar Legion Maria ni Mama Legion. Kendo ka ochopo e hike ero mar neno malo kata ria, to itimone misa ero kod saw mar gole e telo, to ni mar gin kod geno ni kaponi nyathi manyako ma bende osomo mesa ochopo e kinde ne mag neno ria, kata odongo mochopo e higa mar bedo kod kare, to nyathi makamano bedo kod rochruok. Beate Maria, Virgine, sonis nos ubiqui protegi, in cujus venerazione tua, adventurimus majestatis, et Dominus tuum Iesum Christum filiam tu, te cumbi et prignat unitas Sanctus Deus, Maria saecula saeculorum. Amen. Tiariti Maria, okariti mondiwewa toriti gwedhiwa. Bikira Maria, Atieno, Leana, Helena, obiro ni mondo imiye kwe owuoge odi e mesani. Ruoth manyako,
Mae loch ni kendo singruok ni mani singo jo Afrika. Ni ng'ama nosom kendo nonuor mesa chieng' ngeso mokwongo mar dwe. Inikonye sa tho gi nema duto madwarore. Koro Atieno osetiyoni e mesani. To okwayi ni mondo igonye e yor kwe. Mae taya mwatero e wi katena ni ka siro mar mach matelonwa. Mae siro mar mach. Mondo mi koro itelnego. Kowuok e odi, kowuok e mesani. Kodhi kamodaki. In ema mondo imokne taya. Ikonye jakony jo Kristo. An to an poya ok ang'eyo gimoro. To kaka wuodi nowacho, chieng' cha ne jootene nyaka kawuono chako wacho nwa jootene ni kaka wuonwa noora e kaka an bende aoru. Kwaneuru nyithindo mondo giyud kwe. Koro akwayi Bikira Maria, in ema mondo imiye kwe. Mama nyako mar ogendini nyiero gayany miyanogo nyithindi ni mesa kethogi lose. In ema mondo ijiwe gi nemani. Imokne taya maber mae yadhi mani singo ni wanakonyrego. Ruodhi Rusari, in jakony jo Kristo, konye odhi gi kwe. Misa Maria ipong' gi neema, ijahawi kuman, gi Yesu nyathi ni wasungune paro ni giriek maloyo jotengewa ne ok ginyal nyalinga kom rieko. Mae kom mar rieko mamawa miwa rieko mabemo mar ngima dala maber. Pando lweny walemba meng'uono ni mare. Mio aviro akwai mama wa umwala bimana bola manesingo. Mama Ina moni konwa itawa yenwa rejina. Sao asam Abraham abi wema o memoro mare. Inangani ngado rieko ma ok nyal pur chieng' cha ne joote gi jopuonjre. Ave
Owacho ne jodong dini beduru piny, Mesia nowacho niya, akwong'o bura chuth, ka an adhi e bura nadhi e mach makwar kalaw marwako ni, kawuono ni kama wabede wapenjo ulo ni baba, jodolo ma kawuono odog e bura gi japuonj, iter gi mach makwar kalaw manirwako cha, kosongo baba konywa, chuny wadundo kwe mayom e ng'wono Nyasaye. Archbishop ma God Kwer mano en Romanus Odongo leronwa tie sewni mabende itimo e kanisa Legion Maria e kinde mabende ma itimo ne nyako ma otimo mesa kendo e kinde ma moko mabende itime